Kopogore gi mano atiri weche motenre kod kodh El Nino mabende osebedo ka chwe kor gwenge mopogore pacho ka. Nyaka gisani kwand ji mosewito ngimagi e aluora makadho nam chumbi ka otenore gi wach mar kodh El Nino ochopo 10. Kaunti ma Mombasa osewito ji 3, Kilifi osewito ji 2, Kwale osewito ji 3, Lamu kod Taita Taveta onge ripot mag thoe kata kamano oganda mathoth yuago lala mopogore. Mathoth. Lwasi mar kodh El Nino e pacho ka pod medo kelo midekre, kethruok mag mwandu kaachiel gi lalo ngima mag ji e kor gwenge mopogore pacho ka. Aluora mar nam chumbi koro neno ne yudo midhiero makore lach, ka koro yangore ni ji makwan giro maparo osewito ngimagi kaluore kod oula mapek mikelo kod koth magoyo gwenge makono. E kaunti ma Mombasa ji 3 osewito ngimagi, e kinde mamoyo ji 3,000 oseyudo achiedh nade mopogore, kama romo ji 300 koth makama osedare miechgi. Kaunti ma Tana River ripot yango ni ji 2 osewito ngimagi, kama oheo jodak 5,000 oseyudo midhiero, e kinde ma ji moheo 5,000 bende osedare miechgi kod koth. Kwan ji ma osewito ngimagi e kaunti ma Kilifi ochopo ji 2, kama moko 200 gi wiye yudo pek mikelo gi koth makama. Kaunti ma Lamu kod Taita Taveta onge joma osego lipot ni oso, kata kamano ji 350 kwano lal mag mwandu Lamu, ka ji 89 bende ni kod midhiero mopogore kaluore kod koth. Magi timore kinde ma sirikal pod dhi nyime kod manyo ringre apisas 2 mag KRA ma koth nyo ywere kaunti ma Kwale kane giwuok lungalunga ka gichomo Mombasa. Then au watu wa KRA jana walikuja wakaambiwa maji yamekuwa ni mengi kidogo, lakini walipoelezwa wakasema gari yetu ni kubwa itaweza kuvuka haya maji. Kwa bahati mbaya walipofika katikati ikashindwa na nguvu na ikabingiria. So lakini kitu walifanya, walifunga vioo, wakaamini watakuwa safe, lakini walipoingia humo ndani tukaamini kwamba wamebaki humo ndani na hiyo gari. Leo hii tumeamkia kutafuta hiyo gari na hiyo hawa watu ambao walikuwa kwa hiyo gari, na tumeweza kupata gari ambayo ilikuwa aina ya Land Cruiser. Tumeweza kuitoa kwa maji, lakini bado hawa maafisa 2 hatujaweza kuwapata. So leo hii tunatafuta watu 3 ambao waliweza kubebwa kwa maji. Hatujaweza kusema kama wamekufa ama bado wako hai, lakini tunawatafuta watu 3. Gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nasir osingoni okenge oseket mar chako chiwo resruok. Tunashukuru na kila kitu ni amri yake Mwenyezi Mungu. Right now our interest is to take care of the 3,800 families na tuweze kuangalia jinsi ya kuweza kusaidiana. Nasir wacho ni kadho nam chumbi sani yudo koth mapek mapoko nenore kuom thuolo malach. If the problem was drainage, huu mji mzima leo ungelikuwa umezama. That I can assure you. Haijawahi kutokea mvua wingi wa mvua ileweza kutokea majana na juzi. Ingelikuwa tatizo ni drainage, ile Old Town yote ingelikuwa imezama, pale Muhima Stadium kote kungelikuwa kumezama, baadhi ya sehemu ya Bofu yote ingelikuwa imezama. Hii Utange mtaa mzima tungelikuwa hatuna tena mtaa unaitwa Utange. Sirikal podoke to singo martiyo kamora chiel kod counties eneno ni rakruok kod midhiero mikelo kod koth mag El Nino. Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Nyakwara mgajongo pogore gi mano bende maromo ji 3,000 bende osedare miechgi e kaunti ma Isiolo kotenre kod koth mano